od bura mar kaunti ma Kisumu chako kendo ayanga chenro mage kawuono bang' yweyo kuom kinde. MCAs mag od burano kotelnegi kod spika margi Elisha Oraro oyango ni romo margi gibiro bet ka gimiyo pek twak ewi bajet mar omenda mag 2023-2024. Bende oyango ni tiere gope mane oleo kapok ochul wego rak makoro nyaka gitwagie mondo ketie tim kaka chik dwaro. Oraro medo ni nyocha giseromo kod jokanyo mag bad migawo mar jodito mag od burano kotelnegi kod gavana Anyang' Nyong'o mar neno ni giketo lwasi makare mar tiyo ne jopiny mondo jopiny oyud dongruok kaka dwarore. Waromo kaka members mondo walos chenro kata walos program kaka wadhi tiyo e session mar adek ni. Mano oting'o loso jokanyo mag kamati ma loso chenro mag Assembly and House Business Committee, loso speakers panelists mago joma bede komar speakers sama speaker onge kata ka nitie chenro ni whole house kadhi mbele. To gi ng'iyo kamati wa kaka nitie jogo minyalo kel kama chielo kata inyalo kete komiti mamoko kaluwore gi tekogi kata dwaro margi e weche mag timo oversight. Higa ma wantie nindi chien ka nyocha oromo gi executive moting'o ministers mag governor, deputy governor, public service board, revenue board to kod assembly chairs mag committees gi vice chairs kod leadership ka watwak kaka wanyalo tiyo kwa dhi mbele. Erokamano nyakura mogi kuom kete Ramogi TV.